Cardinals 133 oromo kawuono e kanisa mar St. Peter's Basilica e boma ma Vatican ma yiero mar papa manyien dhi timore. Chenro no ochakore okinyi ma kawuono kar saa 5 gi misa mano yiedhi mar Cardinals wuok e pinje mopogore opogore piny mangima. Gisani koro rito mar neno iro marachar mabiro bedo ranyisi ni papa manyien oseyier. Cleophas Oluoch ni kod lerno. E kar sabicho nyango, Cardinals 133 chano laini ka giwuok e chapel mar St. Sebastian. Gidonjo e misa kaeto bang'e romo mar yiero papa manyien chakore. Gidonjo ka gin Cardinals to eigi kanyo. Achiel dhi wuok kawuono kata kiny ka en papa manyien. Misa chakore kanisa mar St. Peter's Basilica e boma ma Vatican. Misa otelie gi jatend riwruog Cardinals Giovanni Battista Re. Cardinals go wuok e pinje mopogore opogore piny mangima. En romo makaluwore gi kanisa kopere dhi bedo gi alam mapek ka gikwayo Roho Matakatifu mondo otelie ne joyier papa kata Pope Electus. Tok misa, Cardinals wuok oko kendo gichomo e kar romo margi moyiedhi, kaeto bang'e kar odhiambo makawuono dhoot mar Sistine Chapel idhi lor ka gichamo muma mar singruok motelo ne yiero mong'ere kaka Extra Omnes. Magi timo kaluwore gi chike matayo yiero mar papa ma iluongo ni Ordo Rituum Conclavis namba 29 nyaka 44. Kawuono igoyo kura e tielo achiel, kendo kaponi achiel kuom ji ma iyiero yudo kwan ombulu maromo 2 ewi 3 mag ombulu duto, en ema ibiro lande kaka papa kawuono. Ka koyud papa kawuono, kiny nego ombulu nyadiriyo, kinyi kod odiochieng'. E kindeno, Jo-Kristo e piny mangima dhi bedo gi kinde mar rito, mar neno iro marachar, midendo ni The Long Wait to the White Smoke. Ma en ranyisi ni oseyier papa manyien, ma biro tayo kanisa kopere e piny mangima. Ma biro tok tho mar Papa Francis kod ik mare dwe mokalo. Papa ma ibiro yier dhi bedo papa namba 267 e historia mar kanisa kopere. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.